jatendgi ema osewacho ni gitiyo maber. Koro IPOA to en ng'a? E twak mare, Mabiro wuok. e twak mare mar ariyo gi ute mag fwambo bang' yiero mare nowacho ni weche mag nek ma oyaye mitimo gi polis no biro bedo gima onge. Mae To nowa- to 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 donge kata bech mogo nokoni biro dok piny. Biro dok piny. Koro gik mineno koro gitimo sani gi e gik mane itimonegi kata mane giwacho ni nitimonegi. Mak mana ni Uhuru ne ok ogik e okang' machalo kamae kata iwacho ni norach machalo nade. Ne ok ogik e okang' to mogik madwa wacho mondo achak awene jowetewa ogo wiye Victor nikech ma en twak malach. Gima litna moloyo ni iyudo ka joluo moko nikech koro nyalo bedo ni gitenore gi sirikal nyalo ng'ato nyalo emo nyalo ting'o dhoge kendo yawo dhoge malach kowacho ni gima obila timo kaluo ni en gima ber ni joluo mane ng'anyogo ni ne ng'anyo e yo ma ok muol. Victor, kit joluo joluo nigi gima iluongo ni wich kuot. Ok inyal chung' kimielie remb ng'ato. Ma ema miyo kata sama nitiere ywaruok e dala kata e anyuola, to kogik sama ng'ato tuo kata owadu mane uchwanyoru godo, kaka joluo Nyasaye nochweyo, kata wuonu ema nuchwanyorugo, to ka ng'ato tuo kata ng'ato tho, tiyudo ka ji ne weyo pogruok margi ma dhano dhi riwre. Koro ma ne en thuolo mar jowa mantiere e sirikal mondo mi mae thuolo mane ginyalo wacho ni a gima waneno ni gin ma koro ero ginyalo wuoyo gi piny owacho nikech giwacho ni komachielo ni obalo. Koro ne ginie gi thuolo mar wacho mae kotelo gi PS Omolo kotelne gi mi Owalo to gi joduo mamoko mantiere e sirikal. Koro gin ema ne gibedo e gap giwacho ni "Ah, gima dhi mbele ni samoro ok ber. Ginyalo dhi bende ma giwuo kata mana gi jowa kata joma gineno ni ng'anyo e yo ma ok kare. Koro gin ema gibedo gimiluongo ni voice of reason. Mae thuolo ma koro gitang'ie leadership. Mae thuolo ma koro giwacho ni a telo muneno umiwa godo ni omiwago lakini jothurwa watem mondo mi watim gik moko dhi mos to sirikal bende giwuoyo godo. To ok inyal wuok kiwacho sama ineno ka miyo ma jahiga 80, miyo ma jahiga 70 igoyo kendo obila goyo tiwacho ni miyogo ni jogo gin joma wigi tek kendo obila wuok kacha kowacho ni ujoluo iwinjo gima mama cha owacho ok an ema awacho ni uchandowa nikech ujoluo wiu tek. Aparo ni ka gik ma kamagi timore to gima oduogo bed ni wang'iyo mbele en keto piny Kenya mbele moloyo dhi kedo gi oganda achiel nikech gima kamae gin gik mineno ka kizungu wacho ni gi radicalize ji. Nikech samoro miyo Victor kidhi Kisumo kata idhi mana ibiro mana Nairobi kata idhi mana Kibera onge jaluo mantiere gweng' moro amora maonge watne Kisumo. Nitiere ng'ato man gi watne wuod wayu moro ibiro yudo ka chi owadu moro nitie ji te nigi wedegi momiyo seche gi iyudo ka ji e gweng' te chuny mine omoko. Ng'at moro amora man gi nyathi Kisumo openjore mana ni to udhi nade Kisumo kanyo kata mana Nairobi ka. VOJ. Wach malit ahinya Jay Bonyo. Ing'e ni chunya lit gi gima notimore Kondele.